nya e weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth. An nyinga en Dr. Omamondai. Ana jasakwa, Jasia County. To alonye thieth mar yengo kata miluongo ni general surgery e boma ma Kisumu ka. Erokamano. Ma in korka yengo ka ema nineno ni ber kodi mondo mi ilonye kendo ikawie tiegruok makende. Mane gweth ma Nyasaye omiya. Erokamano ahinya. Iwacho ni yengo ok en gima mit ahinya. Ang'o miyo niero mano daktari? Mana pod atin na yango gwal gi gik moko matindo tindo, koro aparo ni mano kuma Nyasaye noketa pacha mondo bedi. Ni yango gwal kimanyango kata kamano onge wach. Odiochieng' ma kawuono adwa nogo mbaka kotenore kod kansa mar chuny. To kapok wadonje kansa mar chuny adwa ni mondo mimul mana matin nono ni chuny en fuon mane e del ka tije chutho en ang'o ka bende okorite maber, chandruoge mage monyalo bedo godo ka wadonje twak. Erokamano Ruth. Chuny en gima luongo ni organ kata en kanyo ma e dend dhano makonyo dhano mondo ogol chilo mantie i del. Koro gima watimo ni sama ng'ato chiemo kata sama wachamo chiemo moro amora kata kwa muonyo yath, nitie kinde moko e yedhego kata chiemo ma del ok onego bed ni tiyogo, to mago ema chuny nigi thuolo mar golo e del. Mana achiel kuom tije ma chuny timo. Mar ariyo, chuny nigi gimoro ma ogolo ma waluongo ni enzymes kata waluongo ni vitamins. Kaka vitamins mwang'iyogo mar vitamin A, D, E gi K, mago te wuok e chuny. To kaka vitamin K en vitamin ma tiyo e del korka remo. Ma ka rembi ka en ng'ama remo kata ka gimoro ng'adi tichwer kata remo chwer, vitamin K ema konyo mondo kik remo chwer ma rume e del. Koro mane gima chuny timo maduong' ahinya. To gik manyalo timo chuny gi gik manyalo hinyo chuny, sana ka gin yedhe, sana ka gin kata gima chal ka kong'o, sana ka gin gik machal ka ndawa mimadho kuom ndalo mang'eny. To kwa nyalo neno e picha ma itang'o kae, inyalo neno ni chuny en king'iye maber en korka chwich mar del mar dhano e bundi dhano. To en kendo kimule en gima samoro inyalo mulo kimulo korka chwich mana buo nying'ende ni kata gima luongo ni ribs. To king'iyo chuny to kendo iyudo ni en gi ofuko mar ojuri mar dhano, gima waluongo ni gallbladder be omakre kode. Ineno ni gallbladder. Inyalo neno ni nyombich kata intestine be ni machiegni kode. To intestine kanyo be nitie gima iluongo ni pancreas be ma golo enzymes moko bende mar miyo chiemo mondo timang'o mondo oregre. To kendo ineno ni chuny nogono ochiegni gi ich kata gima luongo ni stomach. Ma ka ng'ato osechiemo, ka chiemo koro donje e ich, koro ka odhi e nyombich, nitie ojuri migolo e chuny, koro kodhi ofuko mar ojuri, koro ka gitudore kod chiemo e nyombich, koro ka chiemo no koro regre, ka koro kendo obedo ni koro pi teko gi kony mar dend mondo omedore. Ilero maber mokalo Dr. Mamondai. Nikech adier kwa neno ofuko mar ojuri wantiere kode ka waneno chuny. Mori nyalo pimonwa pima daktari. Waneno chuny ka waneno ofuko mar ojuri wantiere kod ich. Taneno ka gimakore mana ka kilero nwano adiera. Ma ka osecham chiemo to ojuri bro wuok ofuko mar ojuri to donjo e ich kanyo to konyo rego chiemo to gitenore machiegni mokalo kod chuny. Tiende ni chuny en fuon e del ka monego beni rito maber gi rit mapok nodwaro yudi. Ang' nokelwa e twak achiel kachiel mar kansa mar chuny ma bende e thuon wacho odiochieng' ma kawuono. In kaka jalony e weche mag bero, samoro bende neno jotuo mopogore. Statistics chal nade pacho ka kotenore kod kidieny ni mar kansa? E kidieny mar kansa mar chuny, kuom wacho adier, Ruth, waonge statistics ma osolony ahinya. En gima pod watemo manyo statistics. Gimomiyo ng'eny jotuo mabiro gi kansa mar chuny biro kolewo ahinya. Gibiro gi gima waluongo ni stage 4 mar kansa. To ng'eny e pinje mosemedore kata pinje mosolony ahinya, obed Japan mong'enye, obed kata Amerika, iyudo ni kidieny moko mar fwenyo tuo mar chuny kata kansa, iyudo ni en gitime mapiyo ahinya.
Koro twak makawuono mokwongo en ni wabro nyiso jowa ni en tuo mantie, to nitie gik moko kineno kata kapok olewo ahinya tinyalo biro e osuptal. Koro e wach statistics en gima waneno mang'eny, lakini waneno gi ka jotuo ohinyore ahinya, ma koro konyruok bedo matek. Konyruok bedo ka koro onge gima wanyalo timo manyalo konyo jatuo maduoke kuma onego bedni otegno kaka nochal chon. Ma en chandruok manitiere mak mana ni thothne oganda wachopo ir lakteche koseleo. Debed ni ok wafwenye, ok wawinje kobiro, wapo mana ka koro onyorowa emomiyo oganda ok bi e seche mowinjore koso, amana kaka iwacho ni yore mag thieth, weche mag screening, weche mag dhi e check up mondo mi ong'e ng'ato bende pod ok walony godo ahinya. Nitie kindenye moko kata weche moko ma ka ng'ato nigo kata kibedo go wach ni koro ka wich bari ng'e ni ng'ato bro dhigo e osuptal. To nitie jok moko kata ka nigi rem kata korka chwich e bwo nying'endegi tiwacho ni mano samoro chiemo machamo, samoro en mana tuo moro manobiro, kata ka ng'ato samoro yie chako kuot matin to wacho ni maybe adwa dhi mondo hosa kata mondo en gimoro donena gi jalamo, to samoro en ang'o, en tuo mar chuny. Koro gima wacho ni screening en gima duong', to e kinde moko kata e thuolo ma sani wan go mar tuo mar ayaki kata mar HIV, wafwenyo ni kendo tuo mar kansa mar chuny be medore. Niwach nitie tuoche moko ma makore gi ayaki kata gi HIV mamiyo kendo iyudo gi tuo mar chuny kata liver cancer. Ma wabro mulo ka wadhi mbele. Kaka wamedo dhi nyime. Daktari, jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni kata kidieny ni mar tuo mar kansa? Sana mokwongo kwasomo to waneno ni joma chuo ng'enyre ni yudre gi tuo mar kansa. Pok wafwenyo mar chuny, kansa mar chuny. Ok wafwenyo ni gimomiyo en ang'o, lakini nyalo bedo mokwongo ni king'iyo korka kansa mar chuny, joma metho to kata joma madho kong'o kuom ndalo mang'eny ahinya, iyudo ni ng'eny gi gin joma chuo kopogre gi joma mine. So neno kata serikal maduong' sani nigi program e kuonde moko e Kenya ka mamiyo ni math mar kong'o mondo timang'o mondo dog piny. Koro math mar kong'o mokwongo en gima chando jowa ma joma chuo. Mar ariyo, joma nigi tuoche moko kaka naso wacho, ka nigi tuoche moko kaka diabetes kata nigi tuoche moko kaka HIV bende inyalo yudo gi tuoche mag kansa mar chuny. Mar adek gin jogo ma madho ndawa kata ma ywa ndawa, to iyudo ka kansa mar chuny mi bende nitie. To joma kendo dendgi koro dongo kata joma luongo ni joma nigi metabolic disease, joma nigi obesity. Niwach gima timre ni sama koro in gi bor kata in gi mo mang'eny e dendi, chuny yudo thagruok matek kata thagruok mang'eny mondo chiemo kata mondo borno mondo obed ang'o, mondo obed koro ka gima orumo e del. To kotamre kamano, to koro mano bende nyalo miyo koro cells mag chuny ka koro bedo kansa. Koro mago gik moko ang'wen mosetang'o malo kanyo manyalo miyo ng'ato bedo gi liver cancer. Thuolo mamalo mar bedo kod kansa mar chuny, ma bende wayudo kacha ni ka en kansa modonjo to chandruok dhi bedo mang'eny nikech ng'eni chunye magolo chilo duto te mantiere del, ochalo rachungi, ochalo rachungi magolo chilo, to maricho golo, mabeyo to dong' godo. Iwacho kacha ni jogo mantiere kod ratil mamalo mar del, tiende ni bor ng'eny mokalo e del, bor ka ng'eny ahinya to bro miyo chuny tich matek nikech otemo mondo mi oluok chilo, temo mondo mi to idhi ikete gi bor mang'eny, tich bedo matek mokalo. Jogo mamadho kong'o iwacho ni nigi okang' mamalo mokalo mar yudo kidieny ni mar kansa. Ibo pimo na gimomiyo kata gima kong'o timo momiyo ng'at mamadho kong'o mang'eny nyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa mar chuny. Kaito gi jogo mamadho ndawa bende ibro pimo na mana matin kidienje mopogore opogore mag tuoche kaka hepatitis B, hepatitis C kachiel kod kute mag ayaki bende ka ng'ato nitiere godo to nyalo yudo kansa mar chuny. Mulna kong'o ni kong'o timang'o mar bor mang'eny ipimo nwa kong'o kachiel kod ndawa bedo nade? Kong'o mokwongo, kong'o wuon ok wach ni kong'o rach, but en ni kimadho kong'o kuom ndalo mathoth timadhe kendo kuom ratil mang'eny mokalo, ibro yudo ka kong'o wuon obed spirit, obed bia, en oloko kido
mar chuny. To wang'e ni kansa ka kisochako loko kido mar gimoro, kochako medre molokre, kido kosochako lokre to koro kansa bedo. Koro en owuon oloko kido mar chuny. Mar ariyo, kong'o miyo ibedo gi gimiluongo ni liver cirrhosis. Liver cirrhosis ni kido mar chuny kosolokre to obedo kar mondo obed mayom, obedo matek. To kosobedo matek, koro thuolo mar kansa mondo obedi bedo mamalo moloyo ng'atno ma ok timang'o, ma ok madh kong'o. To ndawa to ng'ere chakre chon ni ndawa nigi gimiluongo ni carcinogens. Carcinogens gin chemicals kata kute matindo tindo maloko kideny mar dend. To ndawa en wuon en gi about 4,000 carcinogens. Ndawa stick achiel. Ked achiel no. To koro ka ked achiel nigo to iyudo ka ng'ato bende madhe kata pakete 2 kata 3 odiochieng' achiel. Koro risk kata thuolo mar yudo kansa mar chuny medore moloyo ng'at ma ok nyuol ndawa. Hepatitis C gi B, mago gin tuoche kata gin gimoluongo ni viral infections. Gin tuoche ma mako chuny sana to kata ginyamako del mopogore. Gin e kindwa gi kata korwa koni ginyalo bedo gi kideny mopogore. Kaka hepatitis B inyalo yude e jok ma yudo remo. Sama idhi osuptal to samoro omedi remo, kata samoro ichwori gi sindan. Waneno gi kuom jok moko be matiyo gi sindan katiyo gi gimwaluongo ni drugs kata yedhe moko ma miyo ng'ato winjo maber, obed cocaine, obed heroin. Wayudo joma nigi hepatitis B ni bedo gi chandruogno giyudo. To hepatitis B kendo loko kido mar chuny ma kendo biro bedo kansa. Hepatitis C en kendo onyalo bedo gi remo, onyalo bedo kendo gi jok matiyo gi syringes matiyo gi yedhe mamero ji. Ipimonwa maber mokal. Daktari, daher mondo mi kapo nono ni inyalo pimonwa kata inyalo tang'onwa picha mar chuny maber kaachiel kod chuny ma samoro kansa mar chuny omako kaka chal. Kaeto bende wabong'eyo kidieny machielo mar chuny ma en chuny ma samoro oseyudo tuo mar liver cirrhosis ma bende niwacho ni kong'o kelo oloko kit chuny ma chuny ang' beda matek ma koro tije kaka onyalo tiyo cha onge. Mondo mi kaka wamedo sudo to ganda wantiere kod picha e wigi ni ma en chuny maber, ma en chuny ma kansa ochamo, to ma en chuny ma samoro kong'o mang'eny oloko kiti ma koro bedo kod cirrhosis. Mondo mi wawuoth okang' kokang'. Daktari, aneno ka ikelo picha malong'a chuth ka. Inyalo chung' kapo nono ni kata inyalo pimonwa pima kamae. Kichako gi koni manyalo wacho ni kor kacham, tineno kimulo machiegni kodi to ineno chuny maber kata maluongo ni healthy liver. To iboneno ni kata kidhie duka, wacha ni kidhie duka to kata ok duka buchari kumi yieng'e, to wach ni dhie buchari matiyo maber, ok moro man gi chandruok. Ibro neno ni chuny, ibro yudo ni e wiye kata e surface ne en oyom kabisa, oyuore maber. To en gima kata kimulo tiyudo ka ok en gima inyalo make lweti dichiel. En gima dwa ni okier matin. To kiwuok kanyo to ka en ineno mar ariyo iluongo ni liver steatosis. To ma gi kisungu en kisungu maduong', lakini ok en gima duong' ahinya. Noso wacho ni jok moko manigi boche mang'eny iyudo ni chuny kosochako bedo gi bor, gik moko maratong' mineno ko kineno ko nitie pogruok maratongo ineno ka gichako bede e chuny. Koro ka osebedo maratong' kamano koro mano mo gi bor. Alafu ibro dhi fibrosis mar liver. Fibrosis en koro tegno, ochal ka gima koro kuma ong'adi to chango. To isoneno pien kata ming'ado ma kata gimoro mong'ad mochango owe adhola. Koro mae odholore. Koro ka chuny osechako dholore kendo obedo gi chandruok, koro konyal bedo gi kaka ogolo chilo. Mar adek, mar ang'wen inyalo dhi gimiluongo ni cirrhosis of the liver. Mae hinyo joma madho kong'o mang'eny, niwach koro iyudo ka adhola cha ema koro olokre koro bedo ni en chuny. Koro ionge chuny, koro in gi adhola otek ta olokre kite kata olokre maram. To mar abich to koro wabedo gi
gimaluongo ni liver cancer makoro iyudo ni nitie kuot moro kata nitie adhola moro makoro nitie e chuny en okang' ma samoro ibro pimonwa ni mondo mi owuog e chuny maber mi chak bedo kod ratil mamalo, ichak madho kong'o mang'eny kuom thuolo mang'eny, ichak ywa ndawa mang'eny, ichak loko kit ngimani, ichak bedo kod bor mang'eny e del. Kako onyalo wuotho okang' ni mochop e kansa mar chuny, ibro pimonwa ni onyalo kawo thuolo marom nade kwaseyudo yweyo, nikech wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime en kansa mar chuny. Kokalo Ramogi TV penj laktar ngima en mwandu. Adwa ni bed mos wachika ne itwa kotende kod twakwa makawuono ni. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Jatelo Gupta, anna loso gi jatelo Singa tonge gi moto mirenya kasani. Winja ne Helen. Naloso kode to. Donge en minister mar puonj. To kendo en onyalo timo gimoro amora. Ngwana madam, akwaye ni mondi ngwana. Param dwa dhi nyime gi sombe. Sarabo semiye nus mar mwandune. Gimoro amora kendo ndike nying nyathine mapok onyuolone. Ano kane gimoro amora marach kanyo. Kata kamano donge nyathi ma en oting'o ni en mana nyathi mar Sarab. Mamsinge ni Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV. Wantiere kod Dr. Mamondai. En jalony e weche mag bero kata weche mag yengo, osomo weche mag thieth gi ong'ala mamalo mokalo kendo kawuono wang'io kansa mar chuny ma bende opimonwa gigo manyalo miyo ibedo ong'ala mamalo mar yudo kidieny mar kansa. Ratil mamalo mar del opimonwa kacha, kimadho kong'wa sasa iywandawa ahinya kapono nitiere kod kidieny mopogore opogore mag tuoche kaka hepatitis C, hepatitis B kachiel kod kute mag ayaki bende ka nitiere dendi. Otang'onwa picha maber mokalo kaka gini wuotho kuom chuny maber nyaka wayudo kama koro kansa ni odonjo. Daktari pimnwa ni okang' ni stages gi wuodhni mo chaka e chuny maber ka nyaka mochop kama koro lokore kansa mar chuny. Onyalo kawo thuolo maromo nade? E kinde gi poko kocho e kinde ma Kenya kae ok onyal wacho ni okawo ndalo marom nade. Niwach pogruok kuom ji kata gimiluongo ni genetic challenges mar dhano mopogre gi moko. Nyalo yudo ni ng'ato madho kong'o kuom higni 20 to ok bibedo gi kansa. To ng'ato biro madhe higni kata 2-3 to bedo gi kansa mar chuny. But gimwang'eyo ni ka ng'ato nigi tuo mar hepatitis B gi hepatitis C to ok okawo thieth kata ok odhi othiedhe to e bang' higni moko 5 ibiro yudo ka koro chuny oseloko kido to koro thuolo mar koro yudo kansa mar chuny koro medre moloyo madhi kata 10 kata 20 mopogore gi ng'at mano odhi e thieth. Kendo ng'at moweyo madho kong'o kata ng'ama oweyo madho ndawa kendo thuolo ne mar yudo liver cancer kata kansa mar chuny kendo dok piny kopogre gi ng'at makoro oendelea go kata ng'ama ozidi kata ng'ama omedo madho ndawa moko chungo. Koro mago gik ma wanyalo wacho ni wanyalo kata waluongo ni modifiable. En gik ma wanyalo loko kata wanyalo weyo kaka kong'o ng'ato nyalo weyo, ndawa ng'ato nyalo weyo. To kansa mar chuny ni nyaka wach ni ok en ni joma madho ndawa, joma nigi kong'o kata joma nigi bore dendgi kata joma nigi hepatitis kendgi ema timang'o ema inyalo yudo. Inyalo yudo ni nitie jogo ma nigi tuoche moko mag kansa e fuondegi mopogore opogore manyalo yudo kansa mar chuny. Inyalo yudo ng'ato nigi kansa mar dhok lochin to onyalo yudo ni en gang'o, en gi liver cancer. Inyalo yudo ni en gi kansa mar nyombich madongo, onyalo bedo ni en gi liver cancer. Onyalo bedo ni en gi kansa mar ich to onyalo bedo ni kansa bende otimang'o owuotho nyaka e chuny. Niwach chuny kawo remo madhi 75 kuom 100 mar del kalo ei chuny. Ibo pimo ni moko go to kalo kanye. Aka ni kwa data malo 75 kata 78. Ibo saro wani kwa data malo 22 go to kalo kanye to seche midwa gol chilo kata idwa chunge. Tango madhi chunge dike chilo tichilo ichungo mane chuny ka. Daktari pimna tuo mar hepatitis C, tuo mar hepatitis B, iwacho ni ka intiere kode to kothiedhe nyalo kawo kata higni 2 kama atibedo kod kidieny ni mar kansa mar chuny. Iyudo ka ng'eny tuoche kaka hepatitis ok wawuoyega ahinya kata kwa wuoyega to kwa ok en ga gimoro miwacho ni ibro winjo ni intiere kode mondo mi odhi opimi kata ibro winjo ranyisi. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni intiere kode mondo mi ogeng' thuolo mage mag gamo kansa mar chuny kokalo kuom bedo kod hepatitis C kata hepatitis B? Erokamano. Mokwongo no wacho ni ka in ng'at ma yudo remo, omedi remo e osuptal, idhi e ot, ineno ka koro pod imedri bedo matuo, yudo ka dendi chwakore mokalo kaka onego bed ni ochwakore, iyudo ka koro ituo lakini gima tuo ok inyal neno, ok inyal ng'eyo. Ka en ng'at ming'eyo nigi kata kute mag ayaki kaka ndalogi, to en ng'at ma chako bedo gi wenge ma chako bedo maratong'. Ma onge gima otimang'o, onge gima otimo kata onge kuma odhiye minyalo wach ni kata oduma ok ochamo gima ng'eni waluongo ni aflatoxin ma ong'eni ok ochamo oduma marach kata ok omadh kong'o, ok oti gi ndawa. To mano kute mag ayaki kende mengo, mano nyalo wacho ni samoro yudo tuo marang'o mar hepatitis B. Jogo matiyo gi sindan mar yedhe ma gimedore go kata mondo iluongo ni enjoyment drugs kaka heroin gi cocaine matiyo gi sindene, ibro yudo kendo mago timang'o, gibedo gi shidano. Lakini screening, kuom ndalo mang'eny screening ng'enyni ema nyalo konyowa. Kwatimo screening sama imedo remo, watimo screening e remo no. Sama wan gi jok ma
chuore gi yath watimo negi screening mon kik gibed ang'o kik gibed gi tuo mar hepatitis kata iluongo ni change of syringe nitie ga program mar sirikal man jok moko bende either kok ginyal chungi tiloko negi sindan mon kik gibed ni gitiyo gi sindan kata dhano 10 sindan achiel mano hepatitis B nyalo bedo. Mano en chenro masani sirikal timo wilo sindan. Sirikal nigi program mar methadone kata mar wilo sindan kuonde moko ma chandruogno nitie mond kik niwach jok moko kinyal tamogi ni ok ginyal tiyo. Makori wewe en kidwa chwori gi yath to chwori achwoya gi yath wanto kaka sirikal to wabo wilo ni mana sindan. Wach mar sindan no ema kelo tuo kuom tuoche mang'eny niwach iyudo ni sindan achiel kata ji tiyogo ji 20 koro kar mond gitigo 20 to kila ng'ato biro yudo tuo iduoko koro thuolo mar yudo tuo mar kaka kansa. Ero kama nanya daktari ero nwang'e ne ranyisi makineno samoro pok idhi e osiptal samoro pok ochako nyori ahinya samoro pok ochopo e stage 4 kaka ni wacho ni ng'eny ne wadhiga kochopo e stage mar 4 mama nosedhi ahinya. Ranyisi makineno ibro fwenyo ni nyalo bedo kod kansa mar chuny e kidienje machon kapok ochopo e stage mar 4. Mokwongo hie kuom joma waseneno ndalo mathoth jogo mabiro gi wenge maratong' kata gima waluongo ni jaundice kata ing'eni wan to wan jorotenge koro kata ka pien mar dhano kata mar jarateng' en ratong' ok inyal neno to ing'eni jowa bende nyalo tiyo gi modhi mopogore manyalo loko pien koro ng'enyne wang'iyo wang' tiyudo ka wang' ng'ato wang'i kata kineno wang'a tiyudo ka wengega moluoro kuma iluongo ni pupil en rachar to kiduogo ineno ni Dr. Mamo koro wengege koro chako bedo maratong' bedo gi kakomwa bedeni bedo e ot kama tineno ka wenge kata jaodi kata nyathini kata owadu moro chako lokre ratong' to onego bed ni ichichi wacho ni oyo wang'ni ok apani wengegi go ber wadhi wane daktari. Mar ariyo kin gi rem korka chwich buo nying'endedi kata buo ribs tineno ka remno ok en rem marumo en rem misomuonyo ne panadol isomuonyo ne yedhe moko to isiko yude jok moko thiedhe ulcer jok moko wacho ni githiedho kata diabetes kata ang'o mano be onego tim ang'o onego bed ni idhi e osiptal. Kidhi kanyo kata kimulo korka chwich tiyudo ka nitie kumokuot ma en gima ng'ato nyalo timo inyalo mulo mula tiwinjo ka kanyo kuot mopogore gi kaka del mapile onyalo bedo ni okuot niwach ofuko mar ojuri bende kokuot tinyalo timo ang'o inyalo winjo kanyo lakini chuny to kimulo ni tiwinjo ka nitie rem kata okuot mano bende thuolo ma onego bed ni idhi e osiptal. To kiwinjo kendo kaka niwach chunyi chiegni gi ich tiwinjo ka ichiemo to isiko chiemo chal ka gima chiemo opong' e iyi kata isiko iyieng' sate kata igo gwe ma pile ka pile to ok kia gimomiyo gwe biro niwach in ng'at machiemo chama chiembe maber onego bed ni itimo ang'o idhi tineno daktari. Ma ji pok ofwenyo ni nitie jok moko be mago gek goyi agoya sate ma ikia gimomiyo gek goyi onyalo bedo ni in gi tuo mar chuny ma pok otimo ang'o ma pok ong'i. Magek ok en ga ni ng'ato wachi kamoro thoth wachi ka gek goyi to ng'ato wachi kamoro. Aboduoki chien mana matin daktari nikech gimomiyo wantiere ka mondo mi wapuonjre kendo wang'e weche gi maber mokalo. Ranyisi ni wacho kacha ni nyalo bedo ni kimulo e buo ng'ede ni tiwinjo ka gima okuot tende ni chuny okuot kata ofuko mar ojuri okuot. Ofuko mar ojuri okuot katende kod chandruok mantiere chuny nyalo kuot kotende kod kaka osechako loko kite samoro mong'enye iye samoro osechako bedo kod adhola kata mbala manipimonwa cha mamano ibro winjo seche ma wang' to lokore maratong' kata pien dende lokore maratong' ma ang'o matimore chuny ma ang' nomi wang' lok kite ma ang' nomi pien del lok kite. Erokamano konyalo dok e picha mokwongo mano achako mar kido mar fuondi ibro neno ni chuny wuon ema loso ojuri ojuri loso chuny to koso loso chuny to okale pipe kata gima waluongo ni duct hepatic duct to koso dhi kanyo to odonjo ofuko mar ang'o mar ojuri to kodonjo ofuko mar ojuri to owuok to odhi e limbich to kibro yudo ni samoro ni
kuma liver cancer ochako, kuma koro ilose ojuri nigi chandruok. Koro ojuri no medore e del. To niwach komedre e del, kuma koro onyalo dhi samoro kilayo, tineno ka lachni en ratong', to niwach wang'i kata gimoluongo ni mucous membrane, obed wang'i, obed lewi, obed lweti, ema koro timang'o, obedo ratong'. Koro kwaneno ni wang' ng'ato en ratong', to onyalo bedo ni en tuo mar ofuko mar ojuri, onyalo bedo ni en tuo mar chuny, to onyalo bedo ni en tuo mar gima waluongo ni pancreas, kata pancreas, cancer mar pancreas. Mago kuonde ma onyalo neno ni nyalo bedo gi chandruok. To onyalo bedo kendo ni en ang'o, en pipe kata common bile duct magolo ojuri. Odonjo maber mokalo nikech adier chuny ema loso ojuri ni kobet mang'eny e del nikech kido koro oselokore e chuny, to koro ojuri ni manyo kaka wuok godo, nyalo wuok e yor lach, nyalo donjo nyaka e wang'i, kaachiel kod pien dendi ema ang' nonyis kidienje mag ranyisi mamoko go. Kwadok e ranyisi kendo ni wang'iyo kacha ni ranyisi mokwongo ne en ni wang' lokore ratong', pien del nyalo lokore ratong', kar kiwinjo kokuot no bende mani sepimonwa gima timore kanyo. Kae to adwa ni mondo mi mnwane ma ng'ato samoro nyalo gamo yweyo, ogamo yweyo to chandruok nitiere chuny kucho, tudruok mantiere kind chuny kaachiel kod adundo kata kaka ng'ato gamo yweyo. Erokamano ni penjo ni ka 75 kuom 100 ka wuok kakalo adundo 25 go akuru kata wuok kalo kanye. Nitie ler kata blood vessel miluongo ni inferior vena cava makala kale tok chuny. En ogolo remo kowuok e tiendi koa tiende gi korka kaduong' kata gima luongo ni perineum. Gin mago ng'enygi ok kale ang'o, ok kale chuny. Gin gidhi adhiya adundo, kata kowuok e tiendi to remo dhi nyaka adundo tiloke to kendo odok, gima luongo ni pulmonary circulation. Koro iyudo ni ka koro kaka kama maego koro mane inferior vena cava ineno kokale e tok chuny. Koro ka chuny nigi chandruok mo odiyo blood vessel kata odiyo lechego, tiyudo ni koro remo machopo e adundo tin. To ka remo kochopo e adundo ang'o matimore? Koro adundo tiyo matek. To ka adundo tiyo matek, en kaka dhano nyalo ng'eyo. Iyudo ni koro tekoni mar tiyo odok piny, niwach remo monego bed ni dhi tiyo e fuondegi, dhi tiyo kata e kuonde moko, koro dok piny niwach koro remo ok chopo e adundo malong'o. Emomiyo iyudo ng'ato nigi chandruok mar yweyo. Penj laktar wacho ni ngima en mwandu, kaeto bende joluno gongero ni kia kelo chandruok. Omiyo seche ma ing'eyo gigi to ber mokalo, ing'eyo ni kare mae gima timorega, kare mae kako bedoga, kare mae mako bedo kama to mae thoro bedo kama. Daktari, magi gin early signs koso magi gin ranyisi makoro kansa mar chuny osedonjo? Bedo maratong' kata wenge mabedo maratong' mano to sign machon. To pod onyalo bedo sign mar kansa mar chuny. To kaka naso wacho ni jowa kata oganda wabiro kosoleo, to ng'enygi biro gi gima pok okiro kanyo, to gimiluongo ni ascites. To ascites ni en ka ich okuot. Ineno ka ng'ato biro ka iye okuot, kata obiro ka gima en ng'ama dichuo, to kinene to nyocha orandere, ok en ng'at ma bende niparo ni miluongo ni sponsors moko ma be iye ochiek maber, kata ni pesa ma thage. Iyudo ni en ng'at moro ma dende ne tin to sani ti ochiek chal miyo madhi nyuol kata mapek to kipenje to wacho ni chandruok momaka matin. Ok en chandruok, samoro nyalo bedo ni en tuo marang'o, en tuo mar chuny ema timang'o ema thage. Niwach gima timore ni ka tuo mar chuny osodonjo, nasong'isi nawacho ni nitie vitamins moko mabedo gima kendo chuny timo ni protein kata kido ma protein mar dend en emoloso. To protein no en ober e miyo ni pi obede leche kata pi odong'e e leche. To ka protein koro onge, tido ni koro pi medo dhi kuonde moko kaka tiendegi kata ei, emomiyo ng'ato koro bedo gi tuo ma iluongo ni ascites. Koro ng'enygi wayudo gi jok ma bira gi ich madongo ma
oken tuo mar bor kata oken gimoro mopogore. Kidieny mar adek jahera mar Penj laktar okadwa nobai kata matin. Iwinjo kaka gigi tiyo, iwinjo kaka fuoni gitiyo, iwinjo kaka ginyalo kethore, iwinjo kaka ginyalo kelonwa chandruok. Omiyo kik isud kata matin. E piny ma hera iketo e tem, geno kethore to chuny ji chandore ahinya. Ang'o masakosomo momiyo timri koda malich kama? Timbe mok kare chako nyisore, to mae miyo winjruok manie kindgi ok bed maber. Timbego ok mora kendo ok ber. Ichwani chuny. Ginuang'o ka gitimo yiero manyalo kelo hinyruok bang'e. Wuondruok kod bedo maonge geno ketho keny margi. Be weche ber kuom ji ariyo e kindu. Be hera nyalo loyo tim andhoga e jahera mana e wi Nam Sinema Jumapil saa 2:15 otieno to kod saa 4 otieno. Kik bai. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo, wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Ni mrefu hadi ndege kupita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Jatelo Gupta, analoso gi jatelo Singa tonge gimoto mrenya kasani. Winja ne Helen. Naloso kode to. Come on Mr. Gupta. Donge ene minister mar puonj to kendo ene onyalo timo gimoro amora. Ing'eni bochuno ni mondo gochi ni principal sani. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Yudo weni kaka skiza timari to di *860 *416#. To pare niya skiza gi Ramogi en ojo wer duto te. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3#. Yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machiegni kendo Penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Wang'yo kansa mar chuny. Wantiere kod Dr. Mamonda e studio wa Makisumo.
kendo opuonjowa matut kendo malach kaka wanyalo bedo kod kansa ni kata gino manyalo ketie thuolo mamalo mar bedo kod kidieny ni mar kansa. Daktari nwang'eyo kacha ascites mabende en ich mokuot ma samoro en ng'at marandere tineno mana kakoro iye beda maduong' ma en ranyisi ma ok ber ma ka ng'ato neno ma to odhi one laktar kineno ka pien dendi lokore ratong' wang'i lokore ratong' ma en ranyisi madhi ne laktar. Iwinjo ka imulo iyi korka chwich e tok kata e bwo nyirokeni tiwinjo lit kata iwinjo kokuot en ranyisi mok ber dhi ne laktar. Ne wang'eyo kacha picha mar ascites erokamano ahinya. Daktari wan ka koro nyalo neno ni picha no en picha mar jatuo mo waketo okwatango wang'e watanga bundiye tineno ka bundiye omedore kata okuot mokalo to ibiro yudo ni ke bundiye ni okuot okuot ni wach en gi kata fuondi kata en boche en pi emopong'o emomiyo waluonge ni ascites en pi emopong'o bundiye to pigno wuok ni wach koro pi ok nyal yudo thuolo mar dhi gi e adundo niwach koro gima nowacho ni protein cha miloso e liver koro wacho ni liver failure odonjo. Ng'enyne mae kaka joganda wabiro e osuptal yudo ka ng'ato koro biro to ok ni ati tuo kata kansa mar chuny kende ma kelo ma kong'o en owuon kata gimiluongo ni liver cirrhosis en owuon ma kata maonge tuo mar kansa mar chuny en owuon onyalo kelo tuo mar ascites. Joma tiyo gi yedhe manyaluo ma samoro ohinyo nyaka chuny tiyo gi yedhe manyaluo kuom ndalo mang'eny kata ndalo mathoth inyalo bedo gi tuo mar ascites. Joma tiyo kata gi ndawa bende to koro iyudo ka boche kata obo koro ok ti maber to koro kobo ok ti maber to obo gi chuny bende tiyo machiegni kabisa tiyudo ka kendo gibedo ga ascites. Koro en kaka oganda wabiro gibiro gi chandruok ni ahinya. Koro mane kuma nadwar ni aler ne jowa ni kineno ni in gi nyathi ibed gi ng'ama duong' kata ng'ama miyo ma iye koro medore ma ok kare to nego bed ni itimang'o. En miyo mok imiyo ich kata imiyo ma ng'eni onge ich to ineno ka iyo medre ahinya to bende onego bed ni dhi osuptal. Te picha mwaneno ni kapok wadoji picha ni daktari ijno ka imule onego bed ni otek onego bed ni odonjo iye nikech samoro inenena kokuot to nitiere gima kimulo tinyalo winjo nikech ich motimo bor ibro winjo ich motimo muscles ma jo moko bende giwacho ni ibro winjo to kaka mar ascites ni to en iwinje nade kapo nono ni ng'ato mule. Mokwongo ni opek mar ariyo ti ibro winjo ka gima otimang'o osura ni wach ing'eni gima nigi pi ochal ka jwala mikete pi ting'e jwala mikete pi kiyungo tiyudo ka oyungre koni gi koni to ich kata mar sani katemo yungo to ok yungre mayot mano mokwongo. Mar ariyo ni kitemo en kata kipado kata kinduong'o ijino matin tiwinjo ka ogolo ochalo bul ochalo bul ogolo duon machal mar bul to mara kata mari kigoyo tiwinjo ka onge duol kata mogoyo iwinjo ka oling' mane pogruok manyalo bedo go. Erokamano ahinya. Ma en chuny to ken chuny mayom kaka ne wawacho ni chuny onego bed ni mayom oyuore. Waneno ka nitiere ka gima en gi gik moko kaka bondo oselokore. Ma en chuny osecham kod kansa mar chuny ni koso ma osechopo ka cirrhosis. Ma en chuny mang'o motimo Dr. Mamo? Ma ng'enyne en chuny ma osebedo gi cirrhosis kata gima luongo ni cirrhotic liver disease. To kiso neno man gi kaka iwacho no man gi adhonde to man gi boche to koro kido mar chuny koro lokore koro thuolo mar yudo tuo mar kansa medore jotuo man gi cirrhosis. Ok ni jotuo te kawuono adwa lero ni ok ni jotuo te man gi cirrhosis bro yudo tuo kansa mar liver. Cirrhosis ithiedho gi dakteche molony e thiedho tuoche mag dhano kata iluongo ni internal medicine. Wan ng'enyne joma bero ok wathiedh tuo mar cirrhosis. Lakini niwach wang'e ni gin tuoche ma chiegni to gik ma miyo gibedo gin gik moko matimang'o kanyachiel obed madho ndawa kata obed timo kong'o ema kelo tuono. Emomiyo wadich gi ng'iso jo ogandawa ni ka ineno ng'ato nigi chandruogni to idhi e daktari niwach daktari gi test mabro neno ema nyalo fwenyo ni en
kido mane matimi bed en tuo mar chuny kansa mar chuny kata en tuo mana mar cirrhosis. Okay, cirrhosis tiwacho ni thiedho kendo kata ka pono ni chuny oselokore kama nikech cirrhosis tinyalo thiedhe mochako chang mobed maber. Ng'enyne ok nyal chango madok kaka ne nitie lakini Nyasaye gi ng'wonone nomiyowa thuolo ni chuny en fundo ma nyalo timo regeneration kata ni kin go kode 25 kuom 100 onyalo tiyo ka midak kode. Koro ka wabro ng'iyo kaka thieth itimo wabro ng'eyo ni nitie kuonde moko kata kuonde molony mantie jok ma koro kawo chuny mar dhano ma kata ng'at ma Nyasaye osokawo to duogo to keto e chuny marach to dhano daka gima luongo ni liver transplant. Nitie line moro mwacho kanyo ni Nyasaye kuom ng'wono mare nyalo miyo chuny tiyo kata odong' mana kod atamalo 25 to kik idhiri ahinya muchop 25 kanyo kinyalo rite to rite maber. Daktari ng'ato oseneno ranyisi ka obiro iri kaka Dr. Mamondai kata odhir laktar moro amora wacho ni aneno ranyisi gi thothne utimo diagnosis nang'o? Mokwongo ka pile kaka ajawacho ni wakwongo penji to ka imadho ndawa imadho kong'o be in ga gi tuo mar hepatitis in gi tuo mar HIV. Bang' mano to nitie remo wagolo nitie gigo ma wapimo e remo kata iluongo ni blood test. To blood test ng'enyne watimo blood test ma iluongo ni liver function test ma wang'iyo kido mar chuny. Kwasong'iyo kido mar chuny to waduogo wafwenyo ni ang'o matimo chuny korka ojuri omedre machal nadi niwach nitie pogruok mar ojuri komedre kata gimiluongo ni bilirubin komedre e chuny manigi kansa gi e chuny manigi cirrhosis nitie pogruok ma wanyalo ng'iyo e lab results. Mar ariyo kata mar adek kwasong'iyo lab results go to wanyalo timo gimiluongo ni radiology en pim wanyalo go picha. Jo oganda ng'enyne kobiro to nitie picha magoyo mwanyalo fwenyo go ka nitie chandruok e chuny iluongo ni ultrasound. En picha igoye kendo e thuolo mathoth tikendo igoye kata e osiptendewa matindo mwaluongo ni sub county hospital mantie e pinywa kae. Koro kata kin cha Wathong'ere Migori to pod inyalo dhi mana osiptal mantie Wathong'ere kanyo tigoyi ultrasound to ka nitie chandruok to koro idhi osiptal ma kata ma Migori. Mane kaka wanyalo konyo. To mar adek ni koro ka wasogo picha mar ultrasound to koro osiptal minigono ok nyal kelo pogruok to nitie pichni ma koro wamedo. Achiel kuomgi waluongo ni CT scan. CT scan ochal x-ray lakini koro en x-ray ma koro chal kagima igoyi picha mopogre gi x-ray. To koro gi CT scan wabro neno kido mar chuny, wabro neno kaka oloko kido to waneno kaka koro leche mandiringo gi wabro neno kaka kendo nafas ma ojuri be kalo be kodinore kata kanigi thuolo maber. To mogik kwasotimo mano to wayudo ni nitie adhola kata nitie kansa mar chuny to nitie gima waluongo ni biopsy mwatimo. To biopsy ni en wakawo sindan matin to watiyogo gi CT scan kata gi ultrasound to wadhi wakawo ring'o e chuny kanyo to watere lab to kwasotere lab tipimo to kosopim to koro kwabro ng'iyo ni ang'o ni chuny en kansa koso en kansa koso ok en kansa. Gima wach ni CT scan konyowago e gimi tuluongo ni staging. Staging en ni kwasong'e ni en kansa mar chuny waduogo wagoyi CT scan. CT scan igoyi mar bondi gi mar kori kata gi mar wich mondo wang'e ni kansa ni ok en kansa momedore kuonde moko mopogore. To kaka naso wacho ni nitie samoro inyalo yudo ni in gi kansa mar chuny to ok en owuok e chuny, owuok kuonde moko, owuok e fuonde moko. Bed ni onyalo wuok e nyembech. Kowuok e nyembech to wanyalo timo ne gimiluongo ni colonoscopy. Akawo tube to wakete e nyombich mondo wang'e ni to bende nyombich ni nigang'o nigi tuo. Koro mage kido kata kaka wanyalo ng'iyo yore mar pim mar tuo mar kansa mar chuny. Gin en pimo ma odondore manade no. Inyalo tim colonoscopy, inyalo tim endoscopy, ibro go picha, ibro tim CT scan, ibro
En kamano ni wache kwasawacho ni chunye wanyalo wacho ni en injin mar dhano. Ka dunde mago ema koro en tielo kata wheels ma dhano, chunye injin. To koro ka injin nigi chandruok kata kitero gachi e garage, to ineno ka mechanic woga gari mi wuor ni to koro idhi dok gi gari e ot kosi idhi dok gi tiende. Tineno ma ka odwoke kaka nogonye. Koro bende mae ka kuma koro waketo CT scan koro konyowa gi ng'iyo injin mar dhano no. Daktari do ni pim nani wantiere kod kidienje adi mag kansa ni mar chuny. En kansa mar chuny kama achiel koso wantiere kod types mopogore. Types gi opogore. Naso wacho ni mokwongo nitie primary. Primary no en ma owuok e chuny en owuon, to waneno oganda mang'eny sana en gimiluongo ni hepatocellular carcinoma. Hepatocellular carcinoma en mana kisungu maduong' mawacho ni owuok kuom cells kata owuok kuom chuny wuon. Mar ariyo, inyalo bedo ni ng'ato nigi tuo mar mfuko kata mar pipe moro mane wacho mar ojuri ma onyuolego kata gima luongo ni primary biliary cirrhosis. Mar adek, onyalo bedo ni ng'ato nigi tuo ma onyuolego genetic, ma onyalo bedo en autoimmune, en gima chami koa oko, koa e iye. Mano primary liver cancer. Wanyalo bedo gi secondary liver cancer, kata waluongo ni cancer modonje liver kata cancer modonje chuny koa kumoro mopogore. Koro mano be nyalo bedo, mane kaka wapogo gi sana kidenye go. Stage mar 4 ni wacho ni stage mathothne en stage magiminyalo time malong'o onge. Ni wacho ni stage kata kidenye mokwongo imoneno ranyisi matin to kaka medo sudo kaka ranyisi gi medo sudo. Wuothwa koda staging nikech ni wacho ni to go picha cha mag CT scan ka ema bro konyo e weche mag staging. Wuothe kodwa ka mondo mi wa winj malong'o ni staging ni thothne ochal nade, okang' chunyo gik kanye, ang'atimore chuny sechego to ang'atimore e del gi lak sechego. Erokamano. Koro kiwang'iyo chuny to ibro yudo ni chuny kata kansa ma chuny nitie gi stages madhi 4. To stages ka watimo kansa nitie ga stage ma kaka ing'iye, to ng'enyne ing'iye stage miluongo ni TNM. T en tumor, N en gima waluongo ni nodal. Nodal gin kuonde magolo chilo e dend. To M en metastasis. Metastasis wacho ni en kuma tuo wuothe. Koro ka en ochako stage 1 nyaka stage 4. Koro samoro iyudo ni ka kata kansa no tin to pod en ei chuny, pok owuotho modhi kamoro, to kitimo CT scan tiyudo ni bundich onge kata onge kata gimiluongo ni node involvement. Inyalo yudo ni mano en chakre stage 1 nyaka stage 2. To gini en stage 1, en gi stage 1A, stage 1B, stage 2, stage 2A, kamano. Koro stage 3 gi stage 4 eminyalo yudo ka chuny osechako kalo, koro odonjo e remo, to stage 4 yudo ni koro kalo, odonjo modhi e fuondi moko mopogore. Koro yudo ka en kata e onding' ng'ato, e spinal cord, inyalo yudo ni koro en e remo kata en e obo. Mamane kaka ochan. Mane staging. Daktari, okipimwa ni kansa ni bende nitiere kaka inyalo thiedhe? Obed stage moro amora. Wuothe kodo e thieth. Nitie picha ma treatment option ma wanyalo neno. Thiedho tuo mar kansa mar chuny ok yot. Mokwongo e thurwa kae kiwacho adier ok oyot. Gimomiyo ok oyot en ni naso wacho ni mokwongo gibiro ka gilewo. Koro sama ng'ato biro kolewo to gima mondo itim tek ahinya. Lakini nitie kaka kofwenye chon kata jok ma ogandawa maneno kuom pinje moko mopogore mag nigi nyalo. Kofwenye chon to iyudo ni nitie yedhe minyalo chiw kata gimiluongo ni chemotherapy minyalo mi ng'ato, to koso mi ng'ato to yudo thuolo marang'o mar muonyo yath to tuo no dok piny kata kansa dok piny. Ok ni kansa rumo but waduoke piny. Mar ariyo, inyalo wang' kansa no gi gima waluongo ni thermal ablation. Thermal ablation en wakawo chuma moro kata wakawo pipe moro matin, to wadhi gi CT scan, to wadhi kuma kansa nitie no, to watimo wawang'e. Tiwang'e, to kiso wang'e titieke. Mano mar ariyo mwanyalo timo miluongo ni thermal ablation.
Mar adek inyalo tim radiotherapy. Mano be ikaw to sani bende timre e pinywa kae ka ning'eyo ni TV kisoneno miluongo ni Kenyatta University Teaching and Training Hospital. Gin gi gimiluongo ni cyberknife. Cyberknife no tiyo e tuoche machal gi liver cancer ma isofwenyo ming'eyo ni ok owuotho ahinya tidhi adhiya ti iwang'o gi radiation kuma adhola no nitie kata kuma cancer no nitie. Mar ang'wen inyalo bedo gi gimiluongo ni partial hepatectomy. Partial hepatectomy en kuma iyudo ni nitie cancer to cancer no ok owuotho. To cancer no mano wacho ni en kaka stage 3 to ok owuotho, onge e remo to onge e fuondi moko, tinyalo gole. To iyudo ni idadhiya to nitie dakteche molony e thiedhno e Kenya ka. Ng'eny gi nitie boma ma Nairobi to gidhi to gigolo chuny kuma nigi chandruok no. Iluongo ni partial hepatectomy. To mar abich ma kosomedre ahinya ma koro thuolo mar chuny koro wachi ni kata kansa omako chuny kabisa to koro onge kaka inyalo kony, itimo gimiluongo ni liver transplant. Liver transplant ni en kuma igolo chuny manigi kansa no oko to ikawo chuny moro mopogore mar dhano to koro ikete to koro dhano bedo gi chuny no. Thothne iwacho ga ni nitiere fuoni ma samoro nyalo koro nyaka tim nonro makende kachiel kod pim makende mondo ng'e ni chuny ni koket kuom ng'ama kama to nyalo donjo. Wabedo ga kod cases ma samoro ok gidonjo, gin compatible kose? Nitie cases mang'eny. Mano e chandruok maduong' e gima waluongo ni transplant surgery. Iluongo ni graft host rejection. Mano en kuma gima oketni no dendi wacho ni ma ok wadwa. Koro inyalo gole kata nitie yedhe minyalo chiw mondo koro kik timang'o kik koro ohinyre ahinya. Maka pono no fwenye chon tachiel kuom yore ma ipimonwa madhi mana yore ang'wen gi inyalo tigo mondo miyo thiedhe. Gima nyalo bedo matek ni kapono no dhi nyaka okang' makoro kata kinyalo choke to ok nyal choke e yo makare. Gima dinyiso oganda wa en nang'o ni kapono no ni chich koso nego bedni dhi screening icheki acheka mondo mi ijuke kapok odhi mabor. Inyalo wacho nang'o daktari? Kaka nwachako Ruth, erokamano ni nwachako ni nitie kinde moko ma kisoneno kata jok moko ma king'eyo kidogi ting'e ni magi jok manyalo bedo gi tuo mar kansa mar chuny. Mokwongo kin gi ng'ato ma metho ahinya. Ok awacho ni math ma imadho pi 2 e wik en ng'at ma en pile osiko metho ahinya kata omer sate. En ng'at ma onego bed ni itere check-up. Jogo manigi samoro iyudo ka en gi rem korka chwich, buo nyirog machiegni gi nyirogno kata e buo nying'endeni ribs gi. En rem ma pok orumo kuom ndalo mang'eny. Mano onego bed ni idhi neno daktari. Kineno anena matin iwinjo kata kiol kata wenge gi chako bedo maratong'. Kata iwinjo ka ikuot chiemo michamo ok dhi kata ka idhi to igo gwe mang'eny kabisa. Onego bed ni timang'o idhi neno daktari mondo opimni kata otimni go screening. Koro oganda onego bed gimiluongo ni watchful kata onego bed ni gitang' ni gidendi niwach en del ma Nyasaye omiyi onge spare part. Wanyalo keto ni chuny to kar mondo waket ni chuny manyien wanyalo reso ma pod nitie no ka nitie gimo makaber tafadhali wares mari ma original ma Nyasaye nomicha. Original ber ga moringo spare. Original ber moringo spare. Daktari amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Pono ni ng'ato dwani ni nyalo yudi kanye? Erokamano Ruth. Kuom oganda wa an athietho e osiptal maduong' ma Kisumu miluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Kendo wakonyo jowa e boma ma Kisumu hospital miluongo ni Ahava Hospital mane kona maji Manyata. Kuidwa wuoyo koda kata kidwa tudri koda to inyalo go simu mar 071 4 8 1 5 3 Erokamano nya daktari. Ageno yodi chieng' machielo kendo kwa luogi tibo biro wago embaka chenro mar penj laktar ngima en mwandu e Ramogi TV. Erokamano Ruth. Penj laktar ngima en mwandu.
chandruok kata kansa mar chuny, onyalo donjo e yo mopogore opogore kendo onyalo donjo mos. Daktari opimonwa kacha ni thothne wadhi ir lakteche ka koro osedhi monyorowa modhi ahinya. Ka nitiere gigo minyalo timo mondo migeng' to tem mondo migeng' nikech winjo kaka thiethne chalo. Thiethne notore to bende nengone ok yot kata matin. Omiyo kinyalo temo mondo mi we kong'o. Kinyalo we ndawa. Kinyalo ng'iyo ratil mar del. To bende kok mano kinyalo dhi screening mondo mi ng'e ni ka intiere kod tuoche kaka hepatitis C, hepatitis B, bende tem mondo mi tim screening. Nyaka kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno. Ngima en mwandu, oriti masani.